Martha. An. Wachna. Okomako achat kode okoduoka. Donjo to donjo. Donjo. Dongo ng'e namba nano to en ga go okowito eto. In ema wito mare. Ane mane mara nolal. Mare nolal na nikech gi simu. Koro chenja koti ok mak simbi. Okomaki na renew ga line. Dongo ng'e ni koro pod en gi namba no. Kare konene wanjo LTN kare wamanye. Anise nini WhatsApp. Nyise ni jatelo kimak simba kare we awuogo mari LTN omanyi. Sawa. Koro en moyiero manywa kata wamanye. Sawa. Aya. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakораmugi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo lela. Kariambe an gi chest. Waket t-shirt ani maber. Eringe ni emadhi kode en mawuotho ga kode mang'eny. Oyot. Koro ka sweat to Nyakораmugi machiegni kendo another episode mar LTN Luo Trending Nation. Ing'e maber ni ka indie miyude kaka en and don't go to Tidungea because support you people need introduction, okay? I'll just say because I know we get people daily, we get people every day. Denda no mari nasho mari chieno jamono mbele chiene meneno mbele meyoko. Kati nyalo wacho no mari dhako ngude nigi chake kore kubnyari to podi chwaka ngoa. Bitie kadier dhako ngude nigi chake kore kubnyari to podi chwaka ngoa. Umari nash chieno jamono mbele chiene meneno to mbele mengo. Kawuono gimochopo e mesawa en ne upcoming miluongo ni Ochieng Jakoti omayo ng'ato pesa. Ochieng Jakoti omayo ng'ato pesa. Ok en pesa makore lach, en pesa makiwinjo tiwinjo no tin. But kaluwore gi ng'amo mae, en pesa maduong'. Ing'e ni duong' gi tin pogore kin ng'ato gi ng'ato. Duong' gi tin. Gima duong' ni tin na. Gima tin na nyalo bedo ni duong' ni. Koro ka wacho ni pesa maduong', oduong' ne ng'amo kawe kuome. Kuonge subscribe ne Luo Trending Nation kapok subscribe. By the way, asante sana. 136.5. Yawa kikwa dhiuru kikwa chopuru gine. Kikwa chopuru Januari. Kapok wadonjo 40. Yawa. 4K tamo chopo surely.
ang'ati muto kanyo te maji ola makiro mo ng'ato Omari, you are doing a good job, you are doing great Omari, nyaka jo Jerman nyaka jo Jerman man. Sawa koro Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyadende moro ma kanie diere mong'ere gi nying mar Martha kawuono ne ogocho ne od fwambo gi keyo mong'ere kaka LTN Luo Trending Nation. Ma bende iwacho ni mopande wanyenyo e lela, omiyo kwa bi nyenya mag jomoko to moko wapando. En ni kwa nyenye twanyenye full. Iyuda koro kawuono ni ende Martha ma bende osebedo ka neno Luo Trending Nation mang'eny ahinya. Owacho ni Luo Trending Nation osebedo ka konyo ji, to kata kamano en bende koro chopo sani manyaka konye. Martha ma bende ne wuoyo gi od fwambo no endo nomedo lero ni jangolo mong'ere gi nying mar Ochieng Jakoti nomiyo pesa maderom siling 3,000 gi siling 3,650 ma bende ne dhi konyo e yore mag choko. Ok choko ni choko gimoro but chogo ng'ate thum. Kaka inyalo winjo ka ng'ato chako wero ni osiepe inda ni kanye odindo, so odindo no nopenjo ni kopo nochoge to nyalo kawo pesa di, to wacho ni en 3,500 no 3,650. Gine lit ne nyako ni nikech ok en gima kawuono, en gima 3 years back. Eneno nomedo lero ka nowuoyo kode achiel kachiel, nolero ni pesa ni be nokoro ni Ochieng Jakoti direct. Ne giromo gi jathum ni endi to kone mondo oorne wuod Phoebe baba yao ma bende emono dhi wuotho e ngolo no endo. Kata kamano nyadendi ma bende wacho ni ok oti tich maduong' ahinya, otiyo mana tij ot ma pesa no domako ne kumoro maduong' ahinya. Wacho ni sani to koro ma ike mar 3 ka bende onge gimoro amora mosetime, chalo mana ka gima lal kayiem nono. Ng'at makoro nogeno ni nyalo konye en mana Yesu ma bende ni mabor. Koro LTN emodong' kode piny ka endi. Wan kaka LTN ne watemo ma wami nyaka namba Ochieng Jakoti nikech owacho ni simbe bende nolal kuma namba wuod Phoebe monoore pesa no nolale, to mar Ochieng bende nolal. Koro nodwaro mar Ochieng mabe waseoro. Wan gi geno ni result wabiro yudo maber nikech en mana 2 choices. It is either Ochieng Jakoti ochoge tho maloso kata odwok pesa. We okungo winjane kaka nowuoyo gi nyadendi ni kik wach ni yecho Omari omoko ni Ochieng Jakoti. Wan ok wamok gane ji, wan wawacho gima okelnwa, to in fact ok walawo ji dhoudi kaka Martha ni to nwakia obiro nikech namba wa public. Ibe ma in oko kanyo weluor, namba wa pod en a public. Kopo ni ati ni gimoro chandi oko kanyo gochi, wan jo LTN ok wayiero ji. Sawa? Hello? Hello. Ber ahinya. Intie. Antie maber mana in. Aonge credit, koro an mana atiyo gi wifi mayot.
Ma sawa. Ikonyo ji wuoyo gi ji to nitiere jathum manokona sani 2 years. Mobiro kende, mobiro kawo pesa, mamiye, ong'isa ni aorne wuod Phoebe. Ma orone wuod Phoebe from M-Pesa na, ma wuod Phoebe wakwongo wawuoyo go, ma wuod Phoebe go wuona ndalo mang'eny seche moko kane aseoro pesa koro wuod Phoebe koro samoro ok mak kata sime. Then ng'ano bodhi molal kamano nyaka sani. Ok awinjo gini, ere kaka gini notimore ma ng'ani okawo pesa? Iwacho ni jathumni otimore Jathumni nadwaro ni ati ochoga, iwinjo? Ochogi e thum. Ochoga e thum. Then obira koro nyaka kende mokawo pesa gi ma ong'isa ni ketne wuod Phoebe direct ma omiya namba wuod Phoebe ma wuoyo go ka wan kode ma oro ne wuod Phoebe ni ema nodhi e studio chieng' no. Then ong'isa ni mondo adhi e studio, adhi Sunday, ka adhi nyaka town, koro ka gocho ne ok omak simu, ong'isa ni ati obiro ira town, narito nyaka godhiambo madok ot. Koro by the way nwawuoyo ga kode video call. Aya, koro pesa ni to namiye ka nitie joma nong'eyo. Koro odhi ong'isa ni adhi golo thumno launching Migori Ketanya Migori, abiro tarik ma kama mondo iwinj thumno. Koro ka adhi dala, koro ka gocho ne ok omak simu, kaduogo Nairobi omak, samoro ok omaki, samoro ka gocho ne gi simb ng'ato to omako. Koro kawuoyo kode to obadhore na badha. Wuod Phoebe be koro ka gocho ni sani, in nyako maniwero cha, manichogo cha, pok ochogi, pok oro ni gige WhatsApp, anyise ni podi. Koro modhedhe kamano ma koro akia ni negi bloka. Koro nyaka sani, ng'endi sama na omiye pesa ni odogo ng'isa ni ati ni aorne mar wifi kia stima kia obedo nade, aorone 650 milion, madogo aorone bang' pesa mana miye 3,000 cha. Koro nyaka sani, koro aneno ga ki aluwo ga gige ni YouTube channel kae kaki wuoyo, koro acho ni adhi akaw namba mari Nasni, chieng' moro ambe dipoko konya mondo jothumbe gi owe kono ji direct kamae. Tang'o miyo wuod Phoebe to kiluoro luongo nyinge to jathumni tipando kabisa. In nyinge Ochieng Jakoti, king'iyo Ochieng Jakoti, an ok adwaro pando kech an gima kata wuod Phoebe nong'eyo. Ochieng Jakoti. Ochieng Jakoti. To sani kigo namba ne to ok donji? Gima mistake manoduogo timore, simu noduogo olal na Desemba, koro ka dala kaduogo ma simu no nolal na nyaka namba wuod Phoebe. Koro asebeda kaka anyalo luwo ni otama. Koro but kapenjo jothum moko to wacho ni wang'e, koro nadhi awewa kamano ero, koro nacho ni chieng' mano ayudo yor konyruok mondo asieme wang'e owe kono ji kamano. We amanyo Ochieng Jakoti. Uneni nyaka ni omo pesa ne Githurai cha ywakni, obiro kende momo pesa Githurai. Jakoti, wewe amanyo Jakoti ka en live to ka en online to ayuda ka Jakoti. Ochieng Jakoti ong'e maber, kata wuod Phoebe ong'e wach no, imagine. Ochieng Jakoti onego bed ni giwe timbego. Ok onego bed ni gigine. Jathum ok onego bed ni timo kamano. Imagine tich matiyo kata ka ng'isi to biro kona kamano, ok ber. Ayudo pesa yo matek. Tij ot mwatiyo gi, imagine an atiyo tij ot, kata ni atiyo tij msara moro. Ma biro ma pimone maler. To nocho kaka luwore nitiere lit moro mana winje chunya, koro napimone gimomiyo nadwa notimna kamano. Mono mi idwa ni gini. Nok nochoga ne mor moro, nitie kaka nochoga momiyo. An gi lit moro e chunya kanyo, nitie gimoro mane otimore na. Koro in ema ni approach. Ni approach ere kaka ni yudo chieng' ma ema
Ada mana ng'eye koro nyaka ne kod ng'ama ng'eyo be sana Frida Kadongo bang'eyo en gi wuora owadgi okawo nyaminwa koro en ema ne koro ne Fredi ne ok ayudre na e line dogo yudo Fredi bang'e to nadogo yudo Fredi bang'e kas koro simu ne bana Fredi no awuoyo godo kadhi dala simu no dogo lal na ka dala e gari koro Aduogo lal na kamano namba Fredi be koka nayudo pok awuoyo kode koro nawacho ni Omari aneno ka konyo ji online e YouTube kae ahero ga wuochi sana gigeni ahero ga follow sana Erokamano. Koro abo manyo chieng' Jakoti kata nang'eyo ok dang' awuondra. In fact aloso ne poster machiegni kaeri en mani koro sani tamanye online to ok ayude but kopo ni ati usewinjoru gi ng'ato kata obed mana 2,000 kata obed mana 1,000 kata 50 to onego bed ni otimo ni kamano kata oduoko ni pesa. Koro in sani to option ni mane oduok pesa koso kogolo wer moro to chogi. Koro ing'eni Omari Nash koro an nadwa ni mondo ikonya kata ka inyiso ni idwa notuda kode mondo wawuo e wachne no ama wawinj pache anto konyalo yie mondo ochoga nikech pesa nasemiye nani pesa de mkalo nikech nanyisa ni 3,000 odogo ng'isa ni ati amiye mar sijui wifi kuma nodhiye sijui otimona de stima token mondo oorna gige YouTube na odhi ogol na mondo oorna machaka oro 650 imagine gi chuny maber. Koro a total of 3,650. Koro manyiso ni options ariyo go berni kopo no golo thum to chogi itieko kopo ni ati kopo no kodwa chogi to duok ni pesa oduok na pesa Omari ayudo ka in ng'ama konyo ji e nini kae luo TL ka asepuro gigeni mang'eny kaka ikonyo ji kae kata ka ji wuoyo ok en gima ber bende nyalo biro mondo ikony ji. Iluongo ni Luo Trending Nation kuma mopandi wanyenye lela. Wanyenye lela no itimo kendo sachiel itimo maber sana ahero ga luwo gigeni makata ka ng'isi kaka follow odiochieng' follow kata didek awuoch gigeni kata didek. Erokamano. Mano to dong' ng'e maber ni anto kisekona to mano to nyaka chopni chieng' Jakoti. Be kata ka pok wamanye to nyaka ji manye jomong'eye nyaka kone nomera. Itimo ne nyako moro marach. Gere samoro ng'ato nyalo chayo ne pesa tin but in e yo miyude nikech generally tije mag ot inyalo yudo ni roughly en gimoro 7k kuonde moko 5 kuonde moko manyiso ni ng'ato kogolo 3 to mano olo a quarter mar salary ne. 3,000 kata jothumbe nitie moko manyisa penjo to nonyisa ni 3,000 kela ng'ato be ni 3,000 koro ing'eni naoro ne excess onyisa ni miya mondo agol ni wifi mondo aor ni je YouTube 600 koro mano yorewa manodhi golowa nokadwa nong'adhe aoro ni 50 bob ineno. Nokoni rumo to en 3 years ka higani watieko wadhi tieko to en 3 years ka naling' koro kata kaka nanyalo follow go mondo ayude otama nikech simu nolal na neno ma namba ne ionge go namba ne be nolal ni ionge gi namba ne aonge go nikech simu nolal koro ng'eni koro ka simu koka nanyiewo nichaka ng'iewo last week koro ma follow gigeni gihero ga neno pile ot kae koro nacho ni wakawa ne namba Omari Nash ni en jaluo wadwa onyalo konya gik minyenye lela gi nikech pesa nokamayo ng'ato en pesa na matiyo gi lucha samoro afuo kata nindo anyalo kata saa 7 saa 6 gini kucho kokinindo kendo anyisa kichopo kata saa 10 isechiewo nayude yo matek to anto nitie gima ne ramodho chunya manomiyo nanyise mapimo ni kaka omiyo adwa ni mondo otimna
To kwambe nyapimo na nikech amba nyachogi, koro achogi e TV. An koro kimiya pesa, an koro achogi nono e TV. E TV wa. An kikiorna 3,000, an achogi achoga nono. Omari. Abiri choga kosi choga kantie kuma tiende. Kuma intiere no. In koro, adwa ni ami namba Ochieng Jakoti, kotamore ma koro correspond. Tibiro wa hosti maler. Iwachonwa ka ji neno suchi. Donge. Anoneno ga gige ni kata ntiere kata boy moro kanyo na ncha wache kae to no wang'o ya ka the way kaka no wuoyo wach jathum moro kae owuoyo nyinge to en bende koka korembo rach owacho ni jathum no dhi omiyo 200 to ni mondo odhi ofuego mosego ni to piyo neno chiege ni e gachi ng'ano. An nawuoyo kodi ni nobiro e club mar brother na Ndiwa dala gi kono. An dong' nodwa nanind kode cho. Ing'eni ka an afollow ga gige ni gi. Ng'ama nodwa ni nind kode cho? Jomoko wuondore. Omari afollow iga sana. Ng'ama nodwa ni nind kode cho? Mane ketho nying papati no yudo chiege e nini. E gachi papati ando luwa bana cho ni mondo abed ni achiel e cho owe ketho nying papati ambe ng'ani Utugles no ero Ndiwa dongo jande wato na deli ma waiwa Ndiwa to but waiwa ni gi bama duong' korgi kono koro ne gibiro en ka MCA mar kianen mar kijana moro kanyo e rutan mana arwako gi owadwa noketa narwake gi bana oluwo bana e chogo odiochieng' kano biro kwayo thuolo mondo gigochi next week mabiro kako nena ka dhi e cho to ambe okuna ka moywa e cho kodano omaka cho kata tame en to koro ni papa chicho ketho kanyo nang'o ji obed jogo maber. Wari ng'ani nyiero gimoro nitie ma yen olit to mit. Ok wachuru Utugles dedwa unendo kode e cho godiochieng' ok otieno. Godiochieng'? Ni miya kamiya maseni bwana pana. Ni miya eto koro ni endo ero papati ne ta ochiege kare wuonda ni poko nyombo onge dako. Eto koro papati kare no senyo ma koro chieng' mano kel thumo koko dhi omo chiege no maneno ma gibiro godo. Kato nying papati yo bari ma bayo ka ing'eni girini afollow ga girini afollow ga sana. To koro ka nosekelo chiege mineno no en adier ni papati nodhigo? Mano to koro an nodwara kapok awachgi ni an kuchocho kapok nabiro Nairobi chien kucho margi gi papati ntaduga winjo chien koro momiya wacho ni an to dong' notimona kamacha yani wacho ni nyenye lela to papati to nyenye lela to an to notimona cha noparo ni ok bi chopo iri sani. Yawa LTN bro miya winjo weche ikono nyenyo to karembo ningo nyenyo. Wacho ni nyaka tabia ng'isi wach ni nikech nawinje kaka owuoyo ma wacho ni an to kare manotimona cha noparo ni ok bi chopo. E kind Tuesday gi Thursday ere ma in thuolo mondo ibi e LTN? Ata thuolo seche te ma kata kikora ata dwa biro kanyo. Ero koro ami Tuesday ma 17th ok mabiro ne 17th to nginti antie bila kisama Game Changers tarik 17 ende ka kalatas kumore kan ni jo LTN omi date tarik 17 ibi nyen Jakoti to go Utugles ara nyenyo gi kabisa giwe ketho nying ji. Nina wate nan giweche mara moko rakai Utugles to bena era mabuwa gi nikech an dala kone ma bawa kone moja biro ga club wa Mandiwa oda wadwa kuchan majar wako gi ka gi kainen siye mar jotumbe gi arwako gi matedi negi no biro kwa tengno no kelo ni gieki diguro gi poster ora an poster kako nena ka ekechen moriwore gotel hotel ano
nadhi atedo negi ga hotel kanyo. Koro kala nadhi hotel ni to biro. Anyisa ni wadwa ni ger ma nyalo kata tweyi. Ni an saya, anyisa ni gwe e choma nade. Ikoni chop hapana. Choma nade yao mari yao. Ani ni mtu mzima yao. To in nyakani? Migori County Karungu, sorry. Nyathika mwalo kare. Sorry. Sani to in Nairobi ka? An sorry Utawala. In? An Utawala, Nairobi ka. Onge rach mathana go erokamano. Ing'ene ka une ma fans une momiyo pod wa exist. Ka dang' kata umbu we to wambe waonge LTN orumo. Koro mane momiyo waherou sana. Kasto wan wachung' e okang' manyime mar neno ni gimoro amora otimore e yo maratiro. Ok wadwar gik mawacho ni mari nagochone ok omako. Mari napimo ne wach ni ok okawo ma serious. Wan be ok wayiero ng'ato. Dongani ngena ni ga fola wacho ni gidana ni nyalo konyo ji sana. Yani ni ga tunyi le be kaso ini teko ini nyara. Awu sina kata idika jasaranda gini idikuri. Yani gige ni afolo ga mang'eny. Chuma tich nyiero. Nyiero ni kiwinjo mamit ni to be nyiero ga bende. Nyiero no kojogi? Okojoga kata mani dhi odaungo, awuochi kae. Awuochi ga sana, ana follow yi. Koro konegi ni tarik 17 wan kodi Game Changers. Koro ikri. Adhi konogi. Adhi kono ma fans ga bende. Okay. Go erokamano mari. To in jakanye? Amba go erokamano. An ja Migori bende. Koro in si. Kanye? Awendo. Awendo? Anto koro Christmas ajadhiga kuma wadwa ong'iewe lo dake nyande ma kalo Migori gawendo kadhi yo Masara kocha. Sawa osiepo katali. Koro sawa. Ndeke. Aorni namba Ochieng' Jakoti. Orna ne ateme kas adhi nyisi adhi gochoni mondo apimni kaka wawuoyo. Okay. Koro ago erokamano. In ema ka isegini kisewuoyo gi gochieng' to koro ikona. Kata koduoko ni pesa koro chieng' mibiro ne wachoche ni. Hello? Hello? Net no lalni. Net no lalni. Hello? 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 Awinji? Aseuru ni namba chieng'. Ongea. Sindo tuna connect hapa. Hello? Iwa tena ng'olal na network. Napenji ni net olal ni to eri seduogo. Aya dong koro aseuru ni namba Ochieng' Jakoti koro ang' nikona kaka ogine. Kaka ulos. Adhi madama manye sani mondo wawuane mondo anyisi anene. Sawa. Ang' nanyisi kaso koro wanye kaka watieko. Aya. Unapakua chakula peke yako? Na umenao, unajua nilisema muda kutoka nje. Umenao na sabuni. Lazima ni maski. Wacha.
Nyakwara mogi apani winjo kanyo no endo kaka ne wan gi Martha mabende ne watemo wuoyo kanyo endo. Asewe kanyo ne Martha Fana, mano fan mar LTN, wacho ni hello LTN, mnaweza kunisaidia, kuna mwenye muziki alinikon please Omari. Okay. Gik maduoko ji ma iluongo ni magi automatic, kik ng'ato wach ni Omari kindiko ni no. The automatic, so ushaelewa. Najua unijui na kuona YouTube. Mimi kwa majina ni Martha Nyamigori, likon tu hapa Nairobi. Tokono ni enu Chieng' Jakoti, mabende kasto miye namba Chieng' Jakoti kanya kena mede gi namba wudu Phoebe. Mabende wacho ni manooro ne pesa no enda, but wacho ni maru Chieng' Jakoti kende. Mapod en LTN kuma mopandi inyenyo elela. Anna nindo simu kure kochiewa, but it's okay. Ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 0711923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Iwinje maler kabisa, pod en LTN Luo Training Nation. Jothurwa kok manaka, mang'eny biro bae. Kik nyiego tami support LTN. Support LTN mondo mi wadhe kanyakla. Agoero kamana ahinya, where support osiepa mayugi, where not I support. Amusu osiepa mayugi mabende osebedo ka support us seriously. Yugi, thank you so much. And I may lack enough words to appreciate what you have been doing. But I know, even if I don't award you, of which I know I can't, God will do it. God will do it. And Nyasaye ne mosebedo kajaka kora. Sebedo kuchung koda. Kech do siepe nyalo chung koda de koro an mabor. But ikech Nyasaye do sebedo kuchung koda. Ago nero kamano. Kendo ang'e maber ni ene madoga kone. An kata ka ng'ato timo na gima marachache karingo ga mana ir Nyasaye no takone. Koro kaka yugi atimo na supporter ne. Ene machaka dokiri. Tako jao. Yugi supporter. Wuod Kindu Bay. Wuod Kindu moko to chuny gi richo. Sorry. Yo kanyana mpoda tuo. Wacha aromo kendo next time. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent,
our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo ge platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano, wan gi yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakuramogi Joang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ok ikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.